Geno mar Ramogi nitiere kare kendo arwakni machiegni mar yudo weche manyien ma kagi kacha kokalo Ramogi TV. Magi gin weche manyien ma wasefwamboni ka kod kacha mondo mi ibed gi ng'eyo kuom mago matimore gi kinde ni Ramogi. Adwani nyalo tudri kode namba 360 kopo ni gi wach moro midwani ndik na mapiyo piyo nikech weche manyien gibiro mana kuom dakika 15 kende. Nyinga en George Bati. Machiegni jopuonjre mag mbalariany e bwo riwruok mar Kuso bade Manyanza koro bwogo mar dhi ng'anyo poni obi opuodhi paro mar medo omenda mag somo koa Sh16,000 michulo sani nyaka Sh52,000. Paro ma kamano gol gi aput manano weche mag somo mag mbalariany e pacho ka, kendo igeno ni biro chwale nyim od bura mamalo chieng' Tich Ang'wen mar jumani, kama ibiro goe kogno gi jood bura. Ka gitwak gi ute mag fwambo, jopuonjre go kwedo mokalo parono ka giwacho ni pek mar ngima kod chal mar uchumi gi sani e pacho ka biro miyo weche mag somo mag mbalariany midhiero ka okal kata puodha paro makamano. For that, I want to echo this to the government of Kenya. Kindly, number one, increase the help loan, as you said during your campaigns. Number two, fund the universities, as you said earlier, so that students are able to get the jobs, the work studies in the universities. Power. You know, those people who are going to, those lecturers, those VCs, they are not paying fee. We are the one who are paying fee, and we know the burden of our parents. And we want to tell this government, you can joke with other people, you can joke with those your political age mates, your political colleagues, but you will never joke with the comrades. Comrades power. If you want to lower the quality of education, that is how it starts. We did not give the Ministry of Education through Machogu a chance to exploit comrades or to exploit parents, but we gave them a chance so that we can ensure that the comrades fraternity welfares are running in accordance with the laws and in accordance on how they want it. Ramogi medo dhi nyime. Japuonjre achiel mar skund sekondar Malwala e kar chung' od bura ma Uririo wito ngimane kar yo mamoko yudo thieth e od thieth maduong' ma Migori bang' nyamburko mar obila tuomogi. Wach masirano ne ong'uko yore mag wuoth e apaya mawuok Awendo kadhi Migori e kinde mane jopuonjre mag skund no bago ng'anyo kendo dino apayano ka gikwedo masirano. Kaluwore gi japuonj Frank Aol, obila ne lawo nyamburko moro kido mar Probox mane otamore chung' mondo mi timne nonro. Jalup County Commissioner ma Uriri Monica Kang'ethe wacho ni pod giyango gima ne nyalo timore ka osingo timo duto mar yango adieri ewi gima ne okelo masirano, kendo ne biro kawo ndamo ne jal mibiro yud kod ketho. There's an accident that took place around Nyarago area just before you get into the school compound around Lwala. Some police vehicle was trying to chase a Probox. Seemingly, they are saying that the Probox had some illegal drugs. So in the process of trying to speed up to catch up to the vehicle, an accident occurred and one of our students passed away. Sitaki kusema makosa, unajua sitaki kuweka makosa before we do preliminary what? Investigations. Lakini yule ambaye atapatikana na makosa, as the MC has said, justice will be what? Will be done. Kwa sababu hii Kenya lazima sheria ifanye nini? Kwa sababu kama watoto walikuwa wanapitia kando ya barabara, tunataka kujua what happened. Wadhi nyime Ramogi jodak ma ahero ahinya to johala e bomano koro nigi paro mopogore opogore kaluwore gi chenro mar piny owacho mar chwalo yore mag tudruok mar mbui mar Wi-Fi nono maonge chudo e kor gwenge. Ka giwacho ni Wi-Fi no notiyo e yo makare thuolo mar juma achiel kende bang' yange, kendo gie thuolo ni teko mare odok piny. Ka moko kuom johala to koro dwaro ni piny owacho ochwalnegi chenro machielo manyalo konyogi kaka jopiny. Chenro mar Wi-Fi ne oyang kod jatend migawo mar yore tudruok manyasani Ludo Walo giko dwe mar 12 higa mokalo. Gino ma piny owacho timo mondo mi one ni gisiro timo ohala manyasani e yor mbui. Anilonga ni Kendenga. Wi-Fi no kel kae to bang' kele ok osebedo active ahinya nikech ok ang'eyo ni tang'o mosetimore. No kele to bang' 1 week kama to koro en week ok ang'e ni ji overload mang'eny. Wi-Fi manokelni odiochieng' manokele notiyo maber. Chakre no ti maber odiochieng'no pok chako duogo tiyo kendo. Nyaka sani
Joala gima to joala dware iye ka giwacho ni wifi ni okonygi. Kinya kelne gi gima ber manyalo konyogi to ginyago erokamano. Wifi nyaka ne kel kae. Awachni gimoro about gimoro 1 week 2 weeks no ber. Kata wan kane wabiro wabed ka kata kwa accept simu to no konyo. Then kuma no ber go be ni password no ko chandi go. Jang'ad bura omiyo jotim nonro marom kata manono bura mar jariemb nyamburko mag safari rally mag Zimwa Home ndalo 15 mar nyiso piny kaka bura nodhi ma kajal bura Bernardo Choi otamore wach mar golo mag Zimwa Home e od ang'ech e yor ambun kendo loro file mayande oyawne higa mokalo. Ochoi wacho ni ok ber loro burano kapok olerne doho malong'o duoko ma ochiw kod achich mar nek mag Zimwa Home. Wahome nodonjne kod goyo jariembo wadgi kendo osiepne Asad Khan ma bang'e to noduogo wito ngimane. Kanyaka sani Wahome pok odonjne gi ketho moro amora e wi tho mar Asad Khan. In the application, he sought custodial orders for the respondent, Maxine Mringo Wahome, for 14 days pending completion of investigations, which he was carrying out in regard to an offense of grievous harm reported by Adila Khan in relation to his brother, one Asad Khan, who was by then admitted in hospital. Upon hearing the application, this court released the respondent on bond on certain conditions, including reporting weekly to the investigating officer until conclusion of the investigations. Jotich ariyo machon mar kambi mar Sahab Enterprises Limited, Mohamed Salim Omara gi Abubakar Salim Mohamed, nochopo nyim jang'ad buche maduong' ma Mwangi K. Mwangi gi ketho mar kwalo omenda maromo $44,000,000. Ji ariyogo ma gin wuoro gi wuode ne odagi ketho ka owegi gi rambun mar $5,000,000. Burano ibiro winj kata ibiro tal kendo tarik 6 mar dwe manyien. Actually, I posted links to the depositors and book production of deposit receipts, which can be released on a bond of 10 million. Ramogi omedo dhi nyime kama koro walima ne mago matimore e kaunti ma Busia. Riwruoge makelo ne ratiro mag oganda e kaunti ma Busia koro dwaro ni piny owacho mar kaunti no mondo mi oluw chike matayo weche mag loso budget. Loso budget mar kaunti ma hiko omenda mabiro ka giloso e gwenge mag Ochude e kar chung' od bura ma Teso South, kaunti ma Busia. Riwruoge go maok mag piny owacho mag Community Empowerment Development Center kaachiel kod Impact Research and Development onyiso luoro kaluwore gi yore ma piny owacho mar kaunti no tiyo godo e kawo paro kotenore gi budget. Gigolo ywakgi bang' sirikal keto budget no e mbui chieng' ngeso kata obedo ni jopiny owinjo ogol pachgi odiechieng' makiny. Gidwaro ni weche mag thieth, pur kod chiemo kod mamoko ket e ong'ala manyime e budget no. Ni kama they are trying to do the same thing na ile regime ilipita. Ni kama ukipitia hiyo CFSP is like a copy paste, because vitu zingine zilikuwa zinafanyika hapo awali, they are the same thing zinarudika. Kwa mfano unaona ya kwamba kwa health hapa location the previous regime na financial year 2022-2023 wanaweka kwa recurrent expenditure. Katika nakala ya CFSP yenye tumeona mwaka huu kuna mambo ambayo hajatufurahisha sisi kama wakazi. Kwanza county yenyewe inasema, idara ya agriculture inasema kwamba ukosefu wa pesa limekuwa changamoto sana kwa maendeleo. Lakini tumebaki tukijiuliza kwamba kuna baadhi ya miradi katika kitabu hicho ambayo hayatoi pesa yake. For example, tukiangalia mradi kama wa kuku,
that is poultry parks zenye ziko katika kaunti ya Busia. Hizi miradi hazituletei pesa yote katika kaunti ya Busia, na ilhali tunataka miradi zifanyike hapa ndani. Langu ni kuhimiza hii department ya Economic and Finance ya Busia County. Mara ya kwanza kwa wodi yangu ilikuwa tarehe 1 Disemba ikileta mambo na public participation ya CIDP. Na uliza inasimamia upande wa planning of public participation meetings. Mambo na ADP ilienda wapi? Sisi kama wananchi tutaruka aje ADP tuende kwa County Fiscal Strategy Paper? Sisi kama wananchi hiyo imekuwa pigo kubwa sana. Moko kuom MCAs e kaunti ma Kakamega okwedo paro ma osegol gi tend kaunti no mar gero apisi mar log tich mar kaunti ma Kakamega mageto mwonyo omenda manyalo romo $1,800,000. MCAs go wacho ni omenda go inyalo tigodo e nyayo dongruok e kaunti no kar tiyo kode e gero apisi manyien. Jakom mar migawo mar omenda e kaunti no Boniface Osanga wacho ni gichich gi chenro mar gero apisi no ka koro gidwaro mondo chiwnegi ler kaluwore gi chenro no e seche ma jodak e kaunti ma Kakamega bende medo golo pachgi kotendo gi chenro mar gero apisi manyien. Ile ujenzi wa ofisi mpya za gavana, mimi ningependa komiti yetu ya finance na budget, na mimi pia nikiwa mwakilishi wadi kwa assembly, wakati mjadala wa budget utakapokuja kwa assembly tutaangalia, kwa sababu hizo fedha zimetengewa kujenga ile ofisi zipelekwe katika sekta kama ya education, bursaries. Ward kama yangu ya Sheiwe, hata ukinipa $4,000,000 bado sitapea nusu ya applicants wa bursary. Kwa hivyo hizo pesa ziwe channeled kwanza, kwa sababu ile ofisi gavana anayotumia saizi, ukienda vyumba vingi havina kazi, na sioni maana ya kujenga ofisi nyingine ili hali kuna ofisi yenye vyumba vingi viko empty. Pia kuna masoko yetu ambayo kuna soko zimejengwa hazina stima, hakuna maji, wafanyabiashara hawapo pia kwa sababu ya kukosa incentives za kuwasaidia kufanya biashara. Nashukuru manake mambo haya yote yameshughulikiwa katika CIDP. Kwa hivyo kazi yetu sisi kama waheshimiwa ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana na serikali iliyopo kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo yamepangiwa katika CIDP yametekelezwa na mwananchi amepata services ambazo zinahitajika. Ramogi medo dhi nyime gi weche mamoko manyien mabende wamedo luwo ni weche manyien mag kagi kacha kamoro ni jolupo kod johan rech ma Malindi ogolo ywak ni nengo mamalo mar mauta kelo negi pek mathoth e tijgi mar lupo e nam ataro, kendo koro gidwaro mondo piny owacho odwok omenda mane piny owacho mokalo keto e jolo jopiny ewi nengo mauta mamedo idho. Juma Kasongo ma en achiel kuom jolupo lero ni sani lita achiel mar petrol iuso $175 kopim gi $145 mane ging'iewo godo petrol e dweche 7 mokalo. Jakom dho wath ma Mayundo e Malindi Kalume Karani okoni mondo yedhi nyaka e chuny nam ne gitiyo kod lita 100 ka sani to mano oseidho kaluwore kod nengo mar mauta, gino machuno jolupo mondo mi ok bed kod thuolo mar diro gogo e chuny nam. Bei kabisa kwa sababu mafuta yako juu, uchumi wetu sisi tunasomesha watoto kwa sababu ya hii biashara ndio tumetegemea huko majumbani, lakini kufikia saa hii imetushinda kwa sababu ya uchumi. Sisi tunaomba serikali watuone pia sisi mama karanga twaumia, na si mama karanga peke yake, hata wale madealers pia wanao wanaumia, manake bei imepanda. Kuja hapa Mayungu unakuja na pikipiki unatumia mafuta ya shilingi 200. Zamani ilikuwa mafuta ya 100 tu unakuja na unarudi, lakini sasa unatumia mafuta ya 200. Ukitaka kumpeleka ule samaki Mombasa lazima utumie tena fare hivyo hivyo. Ukitaka kumpeleka Nairobi lazima utumie fare hivyo hivyo. Zote hizo ni gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba mafuta yateremke bei. Mafuta sisi tunalia na mafuta. Tunataka kuwapunguzia bei, lakini tukiangalia ile hatari ambayo tuko nayo ya mafuta, hata tukiwapunguzia bei tutazidi kufa sisi wavuvi, manake hatuna mahali popote tutakapofikia. Lakini tunapopunguziwa mafuta, hata pia wakina mama karanga pia nao tutawaangalia na tutawapunguzia bei.
Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag kagi kacha odhiambo ma kawuono mathoth pod wamedo loso ni kendo koromo saa achiel weche manyien mag ang'ichu weche manyien mag duol kawuono en saa duol koromo saa achiel kachiel kod weche manyien mag uimore nyako Ramogi ang' ni yudo mathoth ahinya kachiel kod twak bende omiyo wan gi mang'eny mwaikoni mosetimore e gwenge mopogore opogore pacho ka kod mago mabende mulo tudruok mar piny Kenya kod pinje maoko ka ok kamano kawuok kata bro we kod DJV kachiel kod wuoth mare kawuono en Rege Owake tich ariyo mar tarik 21 Ramogi.